aluora marwa ma Homa Bay obed makare. Nikech wach maduong' bende obiro bedo kwaloso en mano mar neno ni odundu mag pige obed pi maler kata mana pi mochido oket e yo makare. To bende wang'e ni kaka Humawasco bende ting'en maru mar neno ni pipes iwacho ni kuonde ma bende pige ma kamage kadhe bende olos e yo makare. Lakini kaka Humawasco en ang'o motimo mar neno ni aging infrastructure iwacho ni pipes samoro odundu moti olos e yo makare nikech nitiere moko ma samoro leak chwero pi maler kata mana chwero pi minyaga kata mana pi taka. Erokamano kuom penjono. Achiel kuom tijwa maduong' en ng'iyo ni japiny oyudo pi e yo mayot, e yo maler, to pigegi kalo through odundu. Thoth odunduwa gin odundu machon manotim e ndalo machon. To wan kaka kambi mar Humawasco wadiero odundu manotim e ndalo machon to wa replace gi odundu manyasani. Odundu manyasani nitiere iluongo ni HDP pipe, class motegno manyalo budho kabisa kakeyo ne japiny pi. Koro chenro mwasebedo godo en ni wadiero kuonde makethore mapile pile ma prone to kethruok, to mago ema wakunyo to watimo negi replacement. Then sani bende wa advise customers ma bende nyalo dwaro ni oket negi pi mondo mi otudre kodwa, wa advise gi e kit odundu kata kit